Piny owacho dhi mbele gi chiwo siem ne jopuonj madongo ma pod keto nyawo rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde ni ibiro kawnegi ondamo mager kendo ibiro riembgi e tich. Jatend migawo mar somo Julius Migoso Ogamba wacho ni omenda ma sirkal chiwo ne skunde osechopo e skundego ka koro dwaro mondo mi jopuonj duto te one ni jopuonjre oyudo somo kaka owinjore. Ogamba yango ni 92% mar jopuonjre osechopo e skunde ka koro okwayo migawo mar arita mondo mi one ni 8% modong' odonjo e skunde. Nowero manokelo kanyakla jokanyo sekta mar somo e boma Nairobi. Informing the principals, and this needs to go out there very clearly, that the government has already released capitation to the schools. So if, for example, you have admitted 700 students and then you have 4 or 5 who have not paid fees or who do not have school uniforms, these 5 or 4 cannot make it impossible for you to run the school. So the principals need to support the directive of the government, and we are working with the TSC. And from today, data is being collected in the field. Should we find any principal who has returned a child home on the reason of them not having school fees or of them not having school uniform, action will be taken through the employer, the TSC, including dismissal from their jobs.